Hey, maka wuono tek omera maka wuono wach malich ma piny lich kama buru wadwa tengo buru kama lich piny lich dhano wuoro dhano a Nairobi dhano a kune kawuono waromo ka ne maka nadong' magi kora nono kawuono piny lich omera wan gi diel man ka moa Busia mano otholo ma to kawuono mo mana gweno otholo wi gweno ma gweno upo thinjume ochwer te wan gi jako sele ka chiemo malich piny lich omera piny lich ma kuon te omera piny lich ka jalma an akia kar omera piny lich wan gi waingo te makoro tome ka malich mama piny lich ka makoro ne ama piny lich omera piny lich oma kuon ni da ng'wenye marach ichwanya kuon no omera ichwanya kula bwana piny lich kama ma kuon gali ma kuon malich waingo ma kuon malich ma piny lich kama wadwa tome kuon wadwa chamo ka jalma jok maywago kech biuru malich gima dong' negi kora nono ng'e ni piny tek kaendi ma polise marito wapare polise to wan mabor waonge kata Kenya ka wan cho Sudan to kendo kiny wadhi mane cho Uganda emwadhi chieme wan wachiemo makwaluorore piny ka piny wachiemo makwaluorore piny ka piny piny tek ka wuod min Otieno ma iluongo nondiek tenge bie tengon Nyasaye to malaika ochung'i ang'ie ondiek thoro ng'ong'o tigil bala chwak lako tegi dwele malo ng'ama tho kiguonyre piny lich ok bi chalonu wabiro chiemo kama weni ber piny tek chamore ka man kawuone ma kaka chwe koka chwe tadera piny lich koka bedo machwe tadera Nyasachiel adera piny lich ka koro ma kuon te nene u kuon ni piny lich jowadwa waraduru mbele mkate Kisumu so Nairobi so waraduru chiemo gi ng'ama ok chiem